Erokamano ahinya kuom yudo thuolo matudri kodwa kawayudo weche manyien mano e Ramogi TV. Odhiambo makawuono kuma bende jatend piny William Ruto otieko limbene mar ndalo 2 e gwenge mag Nyanza kod odiechieng' manyoro ne entiere kaunti ma Homa Bay, kawuono entiere e kaunti mano ma Siaya. Weche mag dongruok ma bende oweyo godo kaluo ema wamenyo ni odhiambo masani. Kanyakla bende kuma bende luoro gi buok nitiere ne jodongo ma pacho ka kaluwore koda nek ma bende koro itimo ne moko kuomgi kaluwore koda pes jodongo. Weche ma bende wamiyo pek odhiambo masani gin magi. I am truly delighted to preside over the commissioning of the Jaramogi Oginga Odinga University of Science and Technology Blue Economy Research Hub. Jatend piny William Ruto oyaw kar timo nonro mar ohala mag nam e mbalariany ma Jaramogi Oginga Odinga kosingo medo chenro mag dongruok e gwenge mantiere alwora mar Nyanza. Kuna baadhi ya wasichana ambao walitoroka kutoka manyumbani mwao wakitoroka hili changa la ukeketaji. Wazazi wao walikuwa wanataka kulazimisha kupitia changa. Nyiri maromo 100 manoringo weche nyange e gwenge Makuria koro odiwo e skunde manige kawe resruok ka koro skunde iyaw e juma manyien. Aliporwa akalia watu okwaye. Sasa hii ya tatu nakumaliza. Jodongo 2 osenege ndalo 2 mokalo kaluwore kod omenda mar jodongo mane ochak chiwuok tich mar jumani. Machiegni kendo iluongani Jaelieta jaloko marwa en Winnie Adoyo. Weche giluwo kokalo e mbui magwa mano mar Facebook kanyakla kod YouTube Ramogi TV. Kabende ote magi ichwale na bao mar ote machuok ma en 23600. Jalendo mang'ula mosenindo Catherine Kasavuli oiki kawuono e dala gi mantiere gweng' Mazululu mano kaunti ma Vihiga e nyasi mano yuore ganyuola kod jotelo mopogore. Jotelo notiyo gi thuolo no mar kwayo piny owacho mondo ober chenro mag thieth e pachoka. Simfos Okinda lero no mathoth. Mire mar oganda no yuore skund sekondar mar Nyang'ori kaunti ma Vihiga mar ko kare mar yuyo mogik jalendo mang'ula mosenindo Catherine Kasavuli. Kasavuli no yudo puoch gi pak kuom tije maler e kinde mane ongima ahinya weche mag tiego jofwambo matindo kendo tayo gi e chenro mag tij fwambo gi keyo e pachoka. Miss Kasav, we launched VUCA with Kasav and Hamani Gambi helped me a lot to set up a VUCA station, which is the #1 station in this region. Alikuwa ni kama dada yangu sababu tulifanya naye kazi, na mbali na kufanya kazi pia alikuwa ni rafiki wangu wa karibu. Martin tulikuwa tunajuana hapa na hapa viwanjani. Jua Nairobi na viwanja vingi. Bende kideni anyuola mar Kasavuli no yuage kaka ng'ama no hero joge kendo ne ni kodgi machiegni. Hakukuwa tu shangazi bali alikuwa kama dada yangu. Aliconfide in me and my sister mambo mengi sana mwezi wa Oktoba, na tunashukuru kwa hiyo nafasi alitupatia. Catherine Dali, my best girl. Alifanya na mimi napenda nyama. Alifanya walikuwa wananinunulia nyama kwa ajili yake. Na wakati alipata kazi, he was always entering the home with a kilo of meat. Jotelo mopogore mane ochopo e nyasi no kamoting'o spika mar od bura mamalo Moses Wetangula, jatend duond bura mar na Kenya Martha Karua, jatend migawo mar weche tuke Ababu na Mwamba kin jotelo mamoko ne otiyo gi thuolo ni e kwayo piny owacho mondo ber chenro mag thieth e pachoka. Jukumu kubwa kwa kitaifa na kwa mpangilio ya kitaifa ni kuona vile tunaweza tumia rasilimali zetu vizuri kama Wakenya, tujaribu kupunguza mzigo ambao hutokana na magonjwa ama maradhi mbalimbali, na haswa kama yale ya saratani, kwa sababu yanaweza umiza jamii. Wakati KTN ilianzishwa, hata wale ambao tulikuwa tukifanya kazi ikifika saa 7 au saa 1 jioni, we stop what we are doing to watch news, not because we were expecting great news, but everybody wanted to watch the charming Catherine on telly. And she amassed great following and admiration from Kenyans. Mambo ya mwananchi kupata huduma ya matibabu
iwekwe maanani. Hatutaki hadithi zake. Tunataka kuona matibabu kwa kila kijiji, kwa kila kona. Na hiyo ni kwa sisi viongozi wote. Kasavuli no wito ngimane kaluwore kod kansa mar dhod nyodo jumbe ariyo mokalo. Simfros Okinda, Ramogi TV. Wamedo timo mosa ne tho mar Kasavuli kwa mondo Ruoth Nyasaye omediketo chunye kama okwe. Kawadoke wachno mabende wamiyo peka weche manyien en jatend piny William Ruto otieko limbe mare mar ndalo ariyo gwenge makaluo kendo chwalo chenro mopogore mag dongruok. Ruto yawa yanga kar timo nonro weche mag ohala mag nam mbalariany ma Jaramogi Oginga Odinga. Bende osingo chenro mamoko mag dongruok ne gwenge makaluo. Yale mambo ya barabara, haswa ile barabara kutoka Bondo mpaka Nango mpaka Oyawe, Rais amekubali itaongezwa pesa, barabara ifike mpaka kule Ziwa Victoria. Kwa mambo ya maji, unajua tuna shida kubwa sana ya maji. Rais amesema ya kwamba tufanye mipango, tufanye kazi pamoja, tuone tumepata maji ya kutosha. Ya mwisho, tumenunua matractors, tunataka watu walime. Na President amesema ametuongezea tractors 20. Hapo nafadi mumepata? Mnakopa kidogo. Iongezwe. Ikuwe mingi kidogo. Si hapa amesikia? Hii Siaya ni mahali ya kuzalisha chakula. Hatutaki mtu Siaya alale njaa, hatutaki mtu Kenya alale njaa, na tuko na uwezo wa kuzalisha chakula. Sisi tutawasaidia tractor, tutawasaidia mbolea, tutawasaidia mbegu. Ile kazi imebaki ni yenu, kuzalisha chakula ndio tuweze kuondoa njaa. Tumekubaliana? Jambo la pili, mimi nataka niwaulize, hapa Siaya tuko na shida kubwa ya mazingira kwa sababu hakuna miti ya kutosha. Hapa Siaya ndio iko nyuma kabisa kwa mambo ya tree cover. Tumesema tuko na miti 3,000,000. Mutapata kutoka kwa mbunge, kutoka kwa governor, kutoka kwa KFS, kutoka kwa wizara, machifu watasimamia pamoja na assistant chief, kila mtu aweze kupanda miti kwake, tuweze kuboresha mazingira yetu hapa Siaya. En wachnero wa Kristo wino medo kolo matut kendo bomiwa gi kukumare kochopo sa adek mar otieno. Ji 70 osewito ngimagi kaluwore koda tuo nyaldiema mane omuoche giko mar higa mokalo. Tuo nyaldiema osebedo kalandore e counties 14 ka thoth jotuo ne yudore e counties mag Garissa kod Tana River. Kitui e county manyoyango tho mar ji 3 ka jomoko 14 bende medo yudo thieth kaluwore koda tuono. Apisa mochung'ne chenro mag kedo kod tuoche pacho ka Dr. Emmanuel Kunga yango ni ji 3,928 oseyud kod tuo nyaldiema nyakne yango muoch mare. Tuo no nonego ji 4 e kaunti ma Kiambu dwe mar 12 higa mokalo kendo osebedo ka olandore e counties mamoko. Okungo lero ni migawo mar thieth tiyo kanyakla kod jokanyo mamoko e chenro mag duoko piny landruok mano mar nyaldiema. Lakini baadaye kesi zikasambaa kutokana na hali ya ukame kule Northeastern, na ambao tumeweza kuona imeleta refugees wengi kutoka Somalia. Hiyo imeweza kuzidisha shida ya hili janga. Vile vile kuna shida kutokana na hali ya usafi katika mitaa duni Nairobi. Kuna shida kutokana na hali ya maji, na sasa hivi kuna kazi ambayo counties na serikali kuu inaendelea kufanya kuweza kusuluhisha hali hiyo.
Jiari onyo wito ngimagi e paya manamanga e masira manyori wa piko kod nyamburko matingo jowuoth. Jariemba piko kod jal manyotingo nyotho kanyo to kane gitumore kod matatu e alwora mar pimo pek mar geche ma Kajiado. Wachore ni japiko nye riembo matek koayo Isinya e kinde mane tinda piko ne umuoch kendo miyo obayo motumore e matatu manya Kajiado. Jabodaboda no nyotingo ji ariyo ma wachore nyotero mira e gwenge ma Kajiado. Jal manyotony otere e od thieth ma Kitengela Medical ka ringre mosenindo to nyotere kar kano ringre ma Kajiado Referral Hospital. Komanda mar obila ma Kajiado osiemo jobodaboda mondo kete tim chike matayo weche wuoth mondo duok piny masiche magapaya. Nilikuwa natoka Kajiado nikielekea Nairobi. Jamaa akatoka, walikuwa na motorbike, walikuwa jamaa watatu. Walikuwa natoka upande wa Isinya. Motorbike yao ilipata pancha mguu ya kwanza, tire burst. Waka lose control, wakanikuta. Ile kujaribu kuwahepa, ile kuenda kuanguka, dereva naye akagonga gari yangu taa kama nimewahepa. Aligonga taa na helmet, wakakufa hapo hapo. Tulipata hao wawili wameshakufa. Pia ni kama dereva alisema aliwagonga na wali lose control. Sasa ndio wawili wakakufia hapa. Dereva alikuwa amebeba watu wawili na pia walikuwa wamebeba miraa. Mano kanyero wachno mamasira mabende podi medo jiu jo wuoth duto te kata joriembo mondo oket maino mar ng'iyo ni gitiyo koda paya e yono makare. Kamana inya komedo marakete e weche manyien mag ang'ich welo ainyisa kendi ni Oyombele Suka omor kaka ne orwak Ruto gwenge mag Siaya kanyakla kod jo Homa Bay kuom owacho ni rwako Ruto e yono ero makare. James Okuru mar Ndhewa sigama imor kod ang'ich welo. Ramogi mora marach mano mundi kantira chuodhero kamana hinya. Paul Okuto mano mar Ombe School sirkal onego ketne jodongo pesa gi simu okwach mar chwalo e banka mano kanyero. Paul Victor Okuto mar Nyakwara iwacho ni Ramogi TV ler e gwenge maga Bungu ka Emily kantiere Migori ibendi wacho ni iluwo weche manyien kaka medo donjo e sechegi kiero kamana ya Dano Diero kantiere Nyenya School iwacho ni akoda maga jomoma kod japuonj maduonga iwacho ni ma school mane oteno kobiro maler kabisa inyalo lere matuta mondo wayude. Gin moko kuom paro mabende donjo kalwero koda weche mabende wasekelo ni nyaka kinde machalo kod magi. Kik idhi mabor nikech mathoth pod biro. Je, ulijua kwamba unalipia maji zaidi unaponunua softener ya kawaida badala ya Downy Concentrate? Downy ni concentrated zaidi. Kwa hivyo, lita moja tu ina freshen na kulainisha nguo kiwango sawa na lita 2.5 ya softener ya kawaida. Usilipie maji zaidi, lipia kuwa freshi siku nzima. I love View Sasa. And for dessert, Let's get juicy! Sounds like a great idea, Gummy. And the fun never stops. What is it? Kids View, best place for your kids' entertainment. That's what I need. A brilliant idea. Only on Hold on. View Sasa. Successful, popular, lovable. You covered. Oganda en kitgi. Joluo bende wan gi kitwa. Wakelo ni luo kitwa gi timbewa. E chenro mar 111. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 mar otieno, Girabala kwasi wad Girajabu. Shabake's Premier League's jackpot. 6 Premier League's games.
cheza na 8 Ball. Shinda 100k day. Tuma neno PJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB license 416. Machiegni kendo. Jodak aluora ma Nyanza koro kwayo jatend piny William Ruto mondo kete ong'ala manyime tieko moko kuom dongruoge manochaki aluora no kod jatend piny machon Uhuru Kenyatta bang' mosruok manobedo e kinde kod ogai mar Azimio Raila Odinga. Jatend piny William Ruto notimo limbe mar ndalo 2 e gwenge mag Nyanza kama noyawo chenro mag dongruok kendo siro tiyo gi jotelo mawuok Nyanza e bero aluora no. Millicent Adhiambo ntie gi ler mathoth. His Excellency Dr. William Samoei Ruto, karibu sana Homa Bay. Ma en limbe mar William Ruto mar 2 e aluora mar Nyanza nyaka ne ochak tich ayanga kaka jatend piny Kenya higa mokalo. Homa Bay affordable housing. Asante sana mheshimiwa. William Ruto mane ochopo e kaunti ma Kisumu kotene kod jalupne Rigathi Gachagua gi jotelo mamoko noyudo rwak makare kowuok kuom jodak. Kane otelnegi kod jodak ma Kisumu, kamae kaka oganda go nonyiso morgi kotenore kod limbe mar jatend piny e aluora ma Nyanza. Wamor ahinya gi biro mar president kano biro mabeji nirwake maber ahinya kendo nowuoyo kendo twak gi jokana mowacho ni gimoro amora dhi timo. To ambe namor nikech kano yiere to nowacho ni yani project moro amora manochakore ok dhi chung idhi tieki. Kada kano biro ka Kisumu kar ka nyoro godhiambo jino rwake mamor kendo kawuono odhi sia kucho chodho te Maria Dek ji omor gi president kichen president matiyo. Mokwongo seche makoro president nyo biro koni koro chako gi Homa Bay otende ma Homa Bay kocha nyon wango ohala jokama kendo sani no chako nindo dala ma Kisumu kandi otende wa ma Kisumu kandi non wango pesa kendo jo ohera ni otende man kani onwango pesa kendo mano en morwa kendo kaka jo Nyanza. Gilero ni limbe jatend piny Kenya e aluora no koro duogo geno ni ok oket gi tenge e weche mag chwalo dongruok kata obedo ni thoth jo Nyanza ne ok oluto ne Ruto ombulu. Nwagombo ni mondo president marwa ohala gik mane osebedo ka yaw kod jatelo mano wuok mondo oyanwa gi kik owegi kendo momenwa ujo ko wacho ni obro tiyo kod ng'ata mano gochone kod moko gochone kendo adier waneno dalili ne adier mae gimo osechako timo kendo waneno ka kata Raila Odinga wuon ma ng'atwa ma ja ODM wadwa noyie ni governors te jomoyier te mondo ti gi sirikal. Omiyo wan bende kaka jo ODM nyaka wati gi sirikal mondo sirikal okelnwa dongruok mantiere e Nyanza kae. E twak margi kod Ramogi TV, magi moko kuom kwayo motelo mag dongruoge mane gipedho e nyim jatend piny Kenya kama oting'o tieko gedo mar apaya ma Kisumu Kakamega, apaya ma Aero Interchange kod apaya ma Miwani Kisumu, ma bende kelo pek e yore mag wuoth kod midhiero mopogore opogore e ngima oganda e kind dongruoge mamoko. Tunaomba serikali iweze kutusaidia kwa sababu mara mingi tunapata vumbi na mwaso wenye wanaishi hapo karibu kwa watoto wadogo mara kidogo wamekuwa wagonjwa. Sasa hiyo ndio changamoto tunapata kwenye hiyo barabara. Kutoka town kuenda Kakamega asaidie juu vumbi iko nyingi na ajali pia iko mara nyingi. Last week ilikuwa na ajali kubwa sana. Sasa mimi naomba wa leader wote asikiane na president asaidie kutengeneza mambo ya barabara. Wajakamilisha hizo vikinga. Sasa ukiendesha pikipiki ama ukiendesha gari ni rahisi sana kuanguka the other side. Na ndio tunaomba mheshimiwa rais ili atukamilishie hii barabara ili tuwe na safe journey kwa hiyo barabara. Ewi mano negisoko jatend piny William Ruto mondo ket weche mag loso nafas mag tije ne rowere e ong'ala manyime kaka yor kelo lokruok e ngima oganda. Inafaa awaangalie watu wa Kisumu kama kiongozi wa Kenya. Vijana wana kazi. Tunataka makampuni ikuje huku Nyanza sana Kisumu waongeze wafungue miradi. Wakwayo ker president mano ye Dr. William Ruto odo kazi mtani kaka pesa wazebe no odwoko kodoko kamano jomina no bayo gok be bayo gibo dokti gitiyo do gimoma ganyalo timo koro wakwayo dok kazi mtani mondo nyithindo weranda rando tim gimoro maber manyalo konyo gi ngima nyaka chieng. William Ruto
nolimo gwenge ma Nyanza kuom thuolo mar ndalo 2 ka odiochieng' manyoro nolimo kaunti ma Homa Bay. Bang'e noromo gi jotelo e kaunti ma Kisumu ka notieko limbe mare kawuono e kaunti ma Siaya. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Kawuok e weche mag dongruok go en ni buok nomako jodak mag gweng' ma Kitumbei e kaunti ma Baringo tok neg jaduong' moro ma jahigni 70 ka bende omenda maromo Sh8,000 mane oyudo mar jodongo okwal, ma en jaduong' mar 2 mokaw ngimane e ndalo 2 nyaka ne chak chwal pes ne jodongo pachoka. Mor mar yudo omenda mar jodongo mosebudho chopo kuom dweche buora ne okochopo kare ne jaduong' Cherotich Cherono, kamana ndalo matin tok yudo omenda mosebedo korito ngimane nokaw gi jonjore mapok ong'ere nikech Sh8,000. Alianza kupata kutango hiyo siku pile ilikuwa nakuja mpaka siku ile ilikwama mwezi wa 7 ndio ikakuja juzi Jumatatu. So ndio imesababisha hii huyu mzee, na tena mzee mwenyewe hakuna watoto, ni yeye peke yake, yeye ni sole proprietor ya kwake. Mae oken thuolo mokwongo ma jaduong' Cherono imonjo tok yudo omenda mar jodongo. Anyuola ne wacho ni tielo mokwongo mar yudo pes jodongo bende nokwale. Yani mara ya kwanza aliporwa hakujulikana na nani. Mara ya pili aliporwa akalia watu okoa yeye. Sasa hii ya 3 nakumaliza. Motelo nema ndalo 2 mokalo e gwenge ma Kwisero kaunti ma Kakamega, jaduong' machielo ma jigni 80 bende no wang' e ode kaluwore kod gwandruok e wi pesani. Akaenda akabomoa nyumba ya nyanya yake na akamtoa kwa bedroom, akamweka kwa kiti na akamwekelea cushions za viti, akamwekelea viti na akamwekelea kila kitu na akawasha moto. Nyumba ndio inaanguka na Flois amechomeka. Wachore ni nyakware ma jigni 40 nokete kagika ni omiye pesa mane otamore ka ichich ni kuom ichwang' notia ode mach gino manokelo tho mar jaduong'. What we decided to do na brother yangu tukamfungia kwa nyumba na tukamwambia Silas, tusisikie unamsumba shosho, acha lale na usifanye turudi hapa mara pili. Tukafikiria ametusikia. Huyo kijana alitoka asubuhi, kwanza alikuja kama saa 12. Sikujua ya kwamba amefanya mambo huku, na wakati nilimuuliza unafanya nini, alikuja tu na kwenda kuchota maji kwa birika hivi. Sasa kwenda kumuuliza nini unafanya, akatoka mbio, alikuwa na rungu ingine hivi, akaenda huko chini. Achichno mane jopiny omonjo gi goch nores kod obila kendo chwalo hospital kuma oyude thieth ka ibiro chwale e doho. Fortunately, the same Lisa Lisero had been subjected to mob injustice and was not in good condition. However, officers rescued him and is now at the Sonak Hospital being attended. The fact that he is of unsound mind renders us to take a lot of time investigating and maybe take him to the psychiatrist to confirm his state of mind. Duoro koro nitiere ni ngima thoth jodongo ma pacho kae ok ni kare kaluwore kod monj makamagi ka igolo kwayo mondo omigi arita ahinya e kindegi mag yudo pes mag jodongo. Mambo ya pesa ya uzee ndio inafanya mama yangu ameenda mbinguni. Omenda maromo bilion 8.6 nochak chwale bengi wuok tich mar jumane ne jodongo makwan gi romo milion 1,72,226. Chudo makamago en mar dwe mar 7, 8 kod 9 mar higa mokalo. En parone mabende jomoko wacho ni pesa ni kendo koro winjo bedni ichwalo ne jodongo e simo, ok ni koro gidhi pango lai kendo arita winjo bedni imed kasnegi. Kowo kanyo dhi kaunti ma Kisii kuma familia moro mawuok Bonchari kaunti no ma Kisii ni koda chiedhnade tok nyathigi mawuoyi ma jegni 14 lal ndalo machuo kanonego ochak penj mare mar klas 8. Cyrus Onsando nolal dwe mar 9 higa mokalo kanyola ne kwayo piny owacho mondo okas apedha mondo oneni oyud nyathino. Crispin Otieno nigi mathoth. Crisantus Onsando osebedo kadang'ni e kor gwenge komanyo wuode Cyrus Onsando moselal kuom dweche 4.
Cyrus en japuonjre mane orem timo penj mar klas 8 mar KCPE higa mokalo. Achiedh nade omako familia mare ma pod hum ka giparo kaka ne nyathigi makayo olal dwe mar 9 higa mokalo. Alienda Kitutu Chache Botori penye tulikuwa tunaishi. Akaenda kuchukua kuku ili achinje, kesho yake ni shule. Alikuwa hata amepanga nguo, kila kitu, vitu zake juu kesho ilikuwa shule. Akaenda kuleta kuku. Akaenda akaingia kwa chilani, akawatch TV mpaka jioni. Kutoka hapa alitoka, haijulikani alienda wapi. Pok giwinjo humb Cyrus katobedo ni ne gichiwo lupot e tesend obila manyanchwa e wi lal mare. Sisi hatuna mambo mingi. Mtoto ambaye alikuwa mzuri, hakuwa na maneno, yeye ndiye alikuwa our firstborn. Niko na watoto 4, yeye ndiye alikuwa our firstborn. By the way, sisi apotea, tumekuwa na huzuni sana, wazazi wake wamehuzunika. Naona hata wanadhoofika sababu wametafuta kila mahali, tumetafuta kila kona ya hii dunia, hatujampata. Kutoka hapa tumeenda kila mahali, at least every county of Kenya. Tumetembea kila mahali tukimtafuta na hakuna mwenye amemuona, hata hakuna mwenye alimuona vile alitoka na penye alienda. Lep Cyrus kod bugene mane osomo era par ma familia nigo ka gikwayo piny owacho mondo konygi manyo nyathigi. Tuomba serikali yetu ya Kenya, William Ruto, Mr. Kithure Kindiki, tafadhali tusaidie tupate mtoto wetu, tumelia sana. Ted school mane osome ma Green Valley, Kisii kod apisas mochung' ne somo e alworano bende dwaro duoko e wi lal mar Cyrus Onsando. Obila osebedo katimo nonro ka gidayo dho joma ne dipoka oneno Cyrus mogik kapok ne oyang lal mare. Kato bedo ni Cyrus oselal ne familia mare kuom dweche 4, gin kod geno ni chieng' moro achiel gibiro rado kode kongima kendo biro dok nyaka skul. Crispin Otieno, Ramogi TV, Bonchari, County ma Kisii. Achiedh nade pod omako nyithindo manyiri maromo 500 ma pod okwamo kuonde resruok manigi ponde mano ka giringo nyange mar nyiri e gwenge ma Kuria County ma Migori. Kuom thuolo mar jumbe 6 nyirigo osebedo kodak e centers moko 7 ka moko kuomgi gin skunde ma alworano. Luoro margi en ni skundego iyaw ka gin bende gigeno riwre kod jopuonjre wetegi ka skundegi chieng' yep. Midhiero machielo en ni moko kuomgi oluor ni anyuolagi kidek kwedogi nikech ne gitamre nyange. Gikwayo ogandagi mondo oyie orwakgi pacho kendo sir somgi ka ok ochungi kod nyange kata keny mohew. Niko tayari kurudi nyumbani kwa sababu najua serikali iko upande wetu, itatutetea, na sisi kama wasichana wenye tumekubali kwamba tutakeketwa, ningeomba serikali, kuna familia zingine zenye hawajiwezi nyumbani, wasichana wana moyo wa kusoma, lakini kwa sababu hakuna uwezo wanaona ni heri waende wakeketwe waoleke. Sasa ningependa serikali itusaidie kwa hilo. Wasichana hao sisi tumekuwa tukiwapatia tu hifadhi, hatuwezi kaa nao hapa milele kwa sababu pia eneo tunaloitumia ni shule ambayo nadhani shule zitakuwa zikifunguliwa tarehe 23 na shule hii itahitaji kutumika. So tumefanya mikakati kwamba wasichana watakuwa kirudi katika familia zao. Ingawaje pamoja na hayo kuna changamoto chache ambazo tunaendelea kukabiliana nazo, maana kuna baadhi ya wasichana ambao walitoroka kutoka manyumbani mwao wakitoroka hili changa la ukeketaji. Wazazi wao walikuwa kulazimisha kupitia changa hili. Tumekubaliana na serikali kwamba tushirikiane, sababu sisi kama shirika hatuna nguvu za kulazimisha wazazi kuchukua watoto hawa, lakini sasa ni jukumu la serikali kuhakikisha kwamba hawa watoto wamerudi nyumbani kwao wakiwa salama. E kindeni ma ute tiegruok mag TVET dhi nyime kod kawo nafas motegno e chenro mag dongruok pacho kae. Nitiere luoro e wi kwan jopuonjre mandikore ne donjo e kuonde tiegruok go ma bende kod somo lonygi opogore. E ka tiegruok Mandaragwa Technical and Vocational Training College, masinde mag somo manegogi ni malo sani koro oling ma onge jopuonjre. Gino ma bende koro kelo luoro ne jotelo mawuok e gwengego. Kaluwore gi principal ma kar tiegruok no Margaret Mudhoni, kwan rowere mane ondikore riwore kod kar tiegruok no ni piny, kata odok ni piny owacho to notiyo gomenda mathoth e nyiewo masindego. Kar tiegruok no nitiere kod thuolo mar kawo jopuonjre e kinde 700 kod 1000. Kata kamano mano jopuonjre 100 kende emoseriwore kodgi. Jod bura Mandaragwa George Gashagwa osingo mar siro rowere 100.
So being less than 100, we actually enrolled. So we want the parents know about us, and they also now know the benefits that can accrue to their students in enrolling in our college. Yeah, the main problem with enrollment is that parents are not aware of the benefits of having their students acquiring these skills, because they are skills that can lead them to self-employment, not necessarily being employed. After they have gotten the skill, they can actually go and start their own businesses. It is so worrying that the place doesn't have enough students, and the government used over 60 million to construct it. I want to appeal to the parents in the Ramogi to bring students here to undertake their diploma technical courses, so that we can arm them with tools to be employed or to self-employ themselves. I can attest that some big economies in the world came to being because of such technical courses. We are not supposed to be importing technicians, whereas we have a facility like this that can teach them locally and absorb them locally. Pode weche mag somo wuon mare ne japuonj nyiminene madongo ariyo ne gin jopuonj. Akelo Misori wacho ni ngimane duto osedagi jopuonj, gino manomiyo ohero mano mar chuo odonje tij mar puonjo. Dwaro mar neno ni jopuonj ochul maber nomiyo odonjo e riwruok mar jopuonj e higa 1993. Akelo osekedo ne jopuonj kuom higini buora e telo mopogore opogore ma riwruoge mago mag jopuonj. Judith Omondi miyo wasigand jagoro maduong' mar riwruok mar jopuonj KUPPET Akelo Misori. Kuom higni 59 yare nyuolne, nyaka bed ni oseneno, osewinjo bende osetiyo kod ji mathoth e sektani mar somo. Ma Akelo Misori, jagoro maduong' mar riwruok mar jopuonj KUPPET. Akelo ni en ng'a kapok nochopo kuma entie sani. Nonyuola 59 years ago. Wuonwa ne japuonj. Nyiminega ariyo madongo mane okwongo nyuola e ot be jopuonj. Ndalo kane jopuonj ma ka idwa neno ng'ama orwakore maler en japuonj. Kuna wacho ni ng'ama ndiko maler en japuonj. Kuna wacho ni an abiro bedo japuonj. Chiama en go mar kedo ne ratich jopuonj kod bero sekta mar somo. Bende nitie nyalo ni nen kod lek koso ne oluwo tiend japuonj moro. Tiende japuonj moro mane affect my life. Nodonje ngimana kabisa, to en japuonj mane puonja e lower primary. Niluongo ni Madam Patricia Onoka. To nitiere gik manokete ngimawa ma aneno ka koro onge kuom ji mang'eny masani. Ni en mar kido ne omiyo aneno ni kan kabedo japuonj to bedo japuonj machalo kaka Patricia Onoka. Dongo mare, somo mare, chako tich, bende ne en gi lek mar donjo e riwruok mar jopuonj. Ka bedo appointed kaka japuonj ma koro se bedo gi lony mar puonj, to nabedo posted Migori Secondary School. Ne okan gi paro mora mar donjo kata e union. Kane onge gi dwaro mar donjo e riwruok mar jopuonj, kare yamo nolokore gi kanye. The teachers agitation campaign nodhi e court, industrial court, and KNUT gi sirikal ne okoyie. Maendi gima no ochiero in mi in 1993. Ito karango mane jo KNUT otere court. Representation no often ni okber. Representation Marnat ne okber. Koro kakunga bedo the secretary ma Migori branch, ka KUPPET koro bedo registered proper kendo chako tich. Kaito bang'e abedo national chairman mar KUPPET in 2006. Yare higa 2006 nyaka chieng' kawuono osebedo e komni mar jagoro maduong' mar KUPPET. Bende nitie lokruoge ma kelo puoyo kaka madongo ma osekelo e sektani mar somo. Chon ne jopuonj king'iyo ngimagi tiyudo ni kidwa ng'eyo ni jopuonj nitiere e bura moro, tineno ndigni mang'eny mopang kanyo. Kata kidwaro ng'eyo ni jopuonj karo biro ka, tiyudo ka jopuonj bugru 5 literature ene motweye ng'e ndigni. Giche ni jopuonj ne ng'iewo mauta dichiel kende dwe. Kurumo to koro gimbe gidhi ng'iewo mana moko ming'iewo gi chupa matindo cha.
jopuonj wasegolo kanyo. Sirkal ne chulo pesa maber ne jok matiye e migepe mamoko mag sirkal, to jopuonj ne ok yud kamano. Jopuonj chon kane dwaro dak e ot, ka ot ok yudo ma sikul ogeroni, tidhi ikawo fut headmaster dhi manyo nyaka dhi ng'iyo kata kaka kar kamiketo tandani romo, kar jikon to gi kar kamibede. Kokiyudo house allowance mar 15,000 mar 1,500. Kok kamano to koyudo ni ondiko ni manendo bende ok ber, ni itero claim marino ni malo, ti ibedo recovered. Wagolo jopuonj kuno makoro imiyo ji miluongo ni everybody gets house allowance. Kamane licha ahinya to jodalo mane jopuonj aching about 100 kende ni jo group A. Yudo ka job group R manie puonj kaendi chamo 44,900, to ng'ama nie tij sirikal mamoro machielo job group to chamo 127,000. Ne wadhi ma harmonize salary. Kaka jalonye weche mag somo, bende ne en kare mondo mi piny owacho ruch oko somo mar 844. Kata 844 mwaweyo ni ok oyom ahinya. Gima kethe ni wan kaka jo Kenya ma ok wan jok ma oriere. To CBC ni endi to en gima opar maber. Nikech wan bodo dak kaka jok modak e community mag other nations. Community mag other nations ma nyakwa bed competitive. Nyakwa yaw pachwa mondo wambo bedi ni wa open to the digital world. CBC emphasize on jok mawa puonjo mondo gingi kaka ginyalo creating jobs, or seeking for jobs. Kika jok mokalo kwan maber, jok mokalo physics maber, jok mokalo biology maber kendi, ibiro gi doctors. To doctors ma ok nyal yawo osiptende gi giwegi, nigidwaro mana mondo ndiki gi. Odakelo en ot ma jonyuol duto gin jopuonje. Giduto giriwore mar loso tich bang' rutaya. Ma en moko kuom yore ma gikoni giduoko lwetgi ne jopiny bang' tiyo kuom kinde malach. Rose Hill Primary School en sikul ma gigero kaka mich ne alwora ma gidakie. Nad gi dream ni finally ka retire tabed gi school ma high school mar dhi puonjo subjects mana timra nade mana puonjo. Koro I thought na brogero high school, but Akelo no convinced me mondo agero a primary school. It is going to have a great impact. Pokwa bedo gi the impact mwa desire. Emomiyo, for the learning environment of 21st century, I will still continue to sponsor that. Gijambende kaka piny koro dhini ka retire to nego bedi kariera godhiambo to nyithindo werna, it will be so nice. Tich matek mar riwruoge mag jopuonj neno kendo e kindegi ma jo Kenya ne golo paro mar bero sekta mar somo. Kupet kod Nat ne oloso lipode mathoth mamoko ema otigo e duoko jopuonjre mag junior secondary skunde mag primar. Judith Omondi, Ramogi TV. Momiyo nogo sigana kanyo kata nogol wer ni japuonj ng'ama lich ahinya. Kawaweyo kanyo eni grube 50 mag mine e kaunti ma Migori koro buonjo bang' yudo mich mag tangi mag pi. Chendo mar chiwo tangi ma nengo gi piny osir kod omenda mar piny owacho ba bende oketo tenge ne dongruok mar mine kaachiel kod riwruok mar maendeleo ya wanawake ma en chenro mar bero chiko kod kano pi ahinya e kinde ma koth chwe mar kedo gi midhiero mar nok mar pi. Chenro mag pi maler konyo e duoko chien rarruok mar tuoche kendo miyo mine thuolo mar keto maino e weche mamoko mag dongruok ma ok gidang'ni ka gimanyo pi. Jokanyo wacho ni chenro mar konyo mine nyiewo tangi mag pi osemonyo omenda maromo milion 24. Leo hii tunapeana tanks 50. Hii ni kama mwanzo tu, tunaweza panua huu mradi endelee ifikie wakina mama wengi. Wakati hii dunia tunaona inaendelea mambo ya global warming. Hali ya mvua inaendelea kubadilika na maji pia kupatikana imekuwa ngumu sehemu nyingi ya Kenya. Kwa hivyo ni miradi nzuri, wakina mama wakifikiria kutanki kila mahali, ndio ile mvua ikikuja kidogo kidogo waweze kusanya maji
of water. Sometimes even the boreholes that we drill in our homes also dry up. But with rainwater and Migori sub-county, in particular Migori County, it is high rainfall area. So if we have the tanks, we are sure of clean water. I wish to congratulate the women groups here today who are going to receive tanks. You have done well. And as we said in the last time we were in Chumambili, please spread this word, spread this good gospel from Women Enterprise Fund and Equity Bank that women can be able to save some money, purchase tanks, and make it easier for their livelihood. Nyamrerwe County mala Laikipia sani koro nyalo buonjo bang' riwruok mar USAID e bwo chenro mar Tujenge Jamii miyogi apiko abich mag chwalo thieth ne jodak ma Laikipia e yo mayot. Gavana ma Laikipia Joshua Irungu mano kawo mich makamago e loge owacho ni apiko makamago biro konyo nyamrerwa mar miyo jopiny thieth e seche madwarore. Omedo wacho ni kokale tudruok margi kod USAID gisendiko jotich mag thieth mamoko maromo 88 e chwalo thieth machiegni ne jopiny. Riwruok makamano geto miyo jopiny puonj e wi tuoche makahera kotuno iro mano mar ayaki. Government of Laikipia led by His Excellency Governor. Ile mradi ya kwamba inasaidia watu wetu wa preventive, inasaidia sana mambo ya the TB na mambo ya NHIF ya HIV, na hiyo ni mradi moja imesaidia sisi sana kupitia USAID as a donor and our partners, and they have been here for a while, and that's why today we were commissioning and launching the 5 motorbikes for mobility, na ndio tuweze kufikia kule kupitia community health workers ya kwamba kuwezesha wale community health workers ndio waweze kufikisha matibabu, na by doing so we will be at the end of the day give adequate and quality service of health services to our people. Kwa hivyo tunataka kuchukua hii nafasi kuwashukuru. Maroka nyiro jiwo kata jolo tijego maga nyamrerwa kata bero wechege ko mag thieth pacho kae erokamana inya kon report machalo koda mano Justus Awuonde wacho ni weche manyien mag Ramogi TV biro ni eyono ero makare kentiere e gwenge ma Kisumu. Ramogi TV chopono maler kabisa gwenge mag Gwasi ya Dhiambo kawuok gende erokamana hinya kabende makaluga japenga chiel mar Abom Center iwacho ni neno weche manyien eyono ero makare kabisa. Kali kantiro Yugisa iwacho ni wabende wayudi maber kabisa kendo wamor kod weche madonjo. Odhiambo jana mbaka pio jaseme iwacho ni wamor kodu kabende ukelunwa weche mabende tucho e gwenga. Waduogo kod weche mag tuke. Mimi ndio naibu wa chifu Northern Sub-Location. Mambo hii video ilikuwa ya ghafla, haikuwa imepangwa kabisa. Inasaidia kuinteract na youth. Kama tuseme kama kuna shida ile mambo ya youth wanaficha. Sasa hizi naona wako na ile uhuru kwa kuja kwa ofisi kuniambia. Na nilikuwa nikitrend kitambo juu ya basketball, but sikuwa nimetarajia kama muziki inaweza fanya mtu atrend. Ni mambo ya Mungu hayo bana. Kazi iko fresh. Kazi iko poa. Ndio hiyo sasa. Tushukuru bana. Hapo safi bana. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. You covered. Kautolo makende mar back to school gi January ni mondo yud gige somo mantie offer e nengo moyweyo kamutingo stationaries, kalam mag ndiko, textbooks, gige somo, gige ritruok e kind mamoko. Yot mokalo, limana kar agent mar kopia mantie machiegni kodi man kod ranyisi maratong kata gwel mbui marwa mar www.kopia.co.ke kata ywa tole namba mar 0800721295 mondo itim oda mari. Parni wako ni mwandu duto mainyeo kodwa nyaka kuma intie, nono maonge chudo moramora.